Ka sawo mar Pasaka podi, Yesu nong'eyo ni ndalone osechopo moago e piny ka. Odhi ir Wuoro, kendo kosehero joge owuon manie piny, noherogi nyaka giko. Kane gichiemo, Satan nonwang'o oseketo paro e chuny Judas Ja-Iskariot, wuod Simon, ni mondo ondhoge. Yesu to nong'eyo ni Wuoro osemiye gik moko duto e lwete, kendo ni noa ka Nyasaye kendo odhi ka Nyasaye. Noa malo moweyo chiemo, noketo lepe tenge, nokawo nanga, notwe e nungone. Eka noolo pi e tawo, kendo nochako luokogo tiend jopuonjrene, kendo noyweyo gi nanga manotwe e nungone. To ka nobiro ir Simon Petro, Simon nowachone ni, "Ruoth, in emiluoko tienda koso?" Yesu nodwoke niya, "Gima atimo in ikia koro, to ning'e bang'e." Petro nowachone niya, "Ok niluok tienda nyaka chieng'." Yesu nodwoke ni, "Ka ok aluoki, ok in achiel koda." Simon Petro nowachone niya, "Ruoth, ok tienda kende, to lwetena gi wiya bende." Yesu nowachone ni, "Ng'at moseluokore ok dwar luok kendo, mak mana tiende to oler chutho. Kendo un uler, to ok un duto." Nikech nong'eyo ng'at madindhoge, emomiyo nowacho ni, "Un duto ok uler." Ka noseluoko tiendegi, nokawo lepe, nobet piny kendo nowachonegi niya, "Ung'eyo gima timonu koso? Un uluonga ni Japuonj, kendo ni Ruoth. Mano uwacho kare, nikech e an. To ka an Ruoth kendo Japuonj, to aluoko tiendu, un bende onego uluok tiend oweteu. Nikech asemiyou ranyisi mondo un bende utim kaka asetimonu. Adier, adier awachonu, misumba ok duong' moloyo ruodhe, kata jaote ok duong' moloyo ng'ama oore. Kung'eyo magi, un jomogwedhi kutimogi." Ok awacho kuomu duto, an ang'eyo joma nayiero, to mondo wach ochopi kaka nondiki ni, "Ng'ama wachamogo kuon osegweya gi ofunj tiende." Koro awachonu kapok ochopo, mondo ka nochopi uyie an en. Adier, adier awachonu ni, ng'ama rwako ng'at ma aoro ema rwaka, kendo en marwaka rwako jal mano ora. Ka Yesu nosewacho kamano, noparore e chunye mowacho niya, "Adier, adier awachonu ni, ng'at achiel kuomu nondhoga." Jopuonjrene nong'iyore kendgi, nikech nodhiero gi ng'eyo ni en ng'ano mowacho. Achiel kuom jopuonjrene, en ma Yesu nohero, nobet e dir Yesu korachwich. Omiyo Simon Petro nogwele mowachone ni, "Ulnwa, owacho ng'a?" En koyiengore kamano e agog Yesu, nopenje niya, "Ruoth, en ng'ano?" Yesu nodwoke ni, "E jal ma abiro miyo dir makati kaseling'o e tawo." Ka noseling'o dir makatino, nokawo kendo nomiyo Judas, wuod Simon Ja-Iskariot. Eka ka nosekawo dir makatino, Satan nodonjo e iye,
Yesu nowachone niya, gimitimo tim piyo. To ne onge ng'ato kuom joma nobetgo manong'eyo gimomiyo nowachone kamano. To nikech Judas ne nigi kiroho, jomoko ne galo ka Yesu nowachone ni, nyiew gik mwadwaro e sawo, kata ni mondo omi jomodhier gimoro. Eka en ka nosekawo dir makatino, nowuok oko gi kanyono. Ne en otieno. Ka nosewuok oko, Yesu nowacho niya, koro osemi Wuod Dhano duong', kendo Nyasaye osemi duong' kuome. Ka Nyasaye osemi duong' kuome, Nyasaye bende nomi Wuod Dhano duong' kuome owuon, kendo nomiye duong' piyo. Nyithindwa, pod kinde matin an kodu. Unudwara, kendo kaka yandi awacho ni jo-Yahudi niya, kama adhiyoe un ok unyal biroe. E kaka awachonu koro, chik manyien amiyou, mondo uherru ng'ato gi ng'ato, mana kaka yandi aherou, mondo un bende uherru kamano. Ma eri ema nomi ji duto ong'e ni un jopuonjrena, ka un uheroru ng'ato gi ng'ato. Simon Petro nopenje ni, Ruoth, idhi kanye? Yesu nodwoko ni, kama adhiyoe ok inyal luwo bang'a koro, to mos nilu bang'a. Petro nowachone ni, Ruoth, marang'o ok anyal luwo bang'i koroni? Nawe ngimana nikech in. Yesu nodwokogo niya, niwe ngimani nikech an koso? Adier adier awachoni, thuon gweno ok nokog gang' kapok ikweda didek.